puodho. To gini ok onyiso ni mana jok moko somo kende. Nikech waseneno kaka Shakahola gima notimore, ok en jok moko somo kende kata jok ma mwandu gi ni piny kende. Kata joma nigi mwandu maber chuth. Nicho waneno ka wuok uso puothe, tero ne jadolo, nikech jadolo wacho kamano. Ma gima inyalo geng' nang'o koro. En mana puonjo oganda kosentimo nang'o, nikech nitiere kaka nyaka be ipime, ikete ratil, inyalo puonjo oganda ma koro oganda bok dwa kata winjo gima jadolo mora mora wacho. Mano e chandruok, nikech achiel kuom gik ma jodolo ma kawuono ma ogede wi mise mag miriambo gitiyogo mondo gimak pach oganda. Ma gimako nyaka jok modhi skul, ma chal kod in kod an kama. En uso luoro. Luoro no yose, ka gikawo andiko mar Nyasaye to gibano, ta gipuonjo gik magalagala. Ranyisi en kaka jadolo mabande ma Paul Mackenzie. Puonjo joge ni Yesu dhi duogo piyo piyo, kendo duogo ei higa achiel. Omiyo onge tiende dak e pinyni. Wadwaruru mondo waikre ne rado kod Yesu kobiro. Ing'eni en puonj ma dhi keto kuomi luoro, ta koseketo kuomi luoro, to mi neno ngima mar pinyni ka gimoro maonge kore kata dichiel. Miyo kata in ng'at ma en professor university, to neno ni mae adier. We monda atim kaka jadolo wacho niendi. Iwinjo ni jomoko ouso mwandu gi milionde, to gidhi girenje lwete. Ochamo kendo winjo maber kod nyithinde gi chiege. Ta un to uthoka nikech uso luoro. Makane paro mar uso luoro no bire mana daka matin. Pastor Dominic ogocho no ka Dominic oimore pastor. Mar Dominic no lala pani waboda ahinya moko make. Iwacho wach mar uso luoro. Jadolo ng'isi ni koro wach mar piny ka oserumo. Ma Yesu chigni duogo. Makaber to in ema onego idhi romo ne mokwongo. Kabisa. To koro gimoro machak dhiera gi jopiny. Ntiere jodolo moko mawacho kamano. Teno wuono ko tim gima wacho. Kaka mana mar Mackenzie mwawacho ni. Kabisa. Kata embe kanyocho make waneno keto mudho nyaka pi. Dende beber. Oler wang'e yo. Wang'e ber malich. To ngiso jomoko ni kik chiem nikech sa koro chiegni mondo githo. To waneno ka ji osetho. Ere kaka koro jo oganda onego ging'i tim ma jadolo timo mondo gimbe gitim kamano, koso ang'o monego gitim koro? Adwa tiyo kod wach moro motegno matin. Ning'e ni moko gina fuo. Gin rem mar paro kod fuo. Fuo moko chopo kamoro maparo ni fuo moko ka lemo ok nyal gologi, to moko nego gol kata golando. Dwa boka. To rodh ng'ato maber mondo ne gimoro. Ineno maber ngima ng'ato kaka chalo kocha. Ok ni ging'eyo kendo gineno. To nikech ng'acho osedhi moting'ore mobedo ka nus Nyasaye, en ng'at moluor ma gima wacho ji tet nyateta, itima ng'wech ji tet nyateta. Trevor, jopiny onego bed kod thuolo. Pod abro nuo ahinya mar chako penjo gik ma jodolo timo. Ng'iyo ni to ngima gi chalo nade. Ang'e ni jodolo wetena ng'eny gi wacho ni no, winj mana gik ma yalo ngimana werigo. Kakidak, ndiko mar Nyasaye puonjowa. Paulo kandiko to wacho, kata mana Jakobo kandiko to wacho ni tim nyaka lure kod yie. Gima timo udo mole kor mudho nyaka chal kod gik ma puonjo e Old Saints kacha chande. Omiyo kinyal thega ariyogo. Jo Kristo nyaka bed kuthulo mar go kogno mang'iyo ni to Evans udo molo ni ngima ne chalo nade. Ngima ne be chal e gimo puonjo. To kobam to bed kod chir, choka chir ja Kristo ti chomo jadolo, ti ng'isi jadolo iwuondo wa, ija miriambo. Ti go ng'wech, ti weri kode. Ka watimo mano, jogi biro chako bedo maonge gi joma luwogi. Jowa, ka in gi jonyuol, jo familia magi matimo gi, ma donje gik makamago, ti chako gologi. Mane kama abro wuoye mbele kanya ng'eni ka